Machiegni e nonro Johana Jabatiso koda tho mare. Johana Jabatiso ne en achiel kuom jonabi goeki manodakie e ndalo goeki mane Yesu nie piny kaendi. Tho mar Johana Jabatiso ne opogore gi jonabi mamoko. Wira bende kaka ne otho ne ochando oganda goeki mamoko. Nimar Johana nosiko ka kwero Herode ni ok en gima ber kata gima kare kao dhako mane en chi Filipo owadgi Herode. Herode ne dwaro nego Johana, to kata kamano ne oluoro jo-Yahudi nikech ne gikao Johana ka janabi. To kane sao mar chieng' nyuol Herode nochopo, nyar Herodia nomiel mamit e nyim welo, mi olombo Herode ahinya. Mano nomiyo Herode okuong'ore ni nyakono ni abiro miyi gimoro amora mikwaya. Nyako nosunde mondo okao kata okel mana wi Johana Jabatiso koketie tao. Kane ruoth owinjo gima odwaro, chunye nodoko malit, to kata kamano nogolo chik mondo omi nyakono gima okwayo, nikech kuong'ruok mane osekuong'orego e nyim wende. Bang'e nono ne ooro ng'ato modhi ong'ado wi Johana e jela motero ne min nyakono kamano endi kaka nosetimo kuong'ruok motelo. Mano e kaka Johana Jabatiso ne otho mi oike gi jopuonjre mage. Bende jomoko ne wacho ni en achiel kuom jonabi goeki machon kaka Elijah manoduogo e kinoni endi mar Johana Jabatiso. Tudri koda an Ajwang' Junior mondo bende ayang'ni thuondi moko mag muma machal kamago eki e tielo machielo.